Od bura Moses Wetangula oyango Kenya Kwanza kuom thuolo mar ariyo kaka kweth mathoth e od bura taro mar chik mar doho mamalo. Wetangula olero ni Kenya Kwanza nigi jood bura 165 e kinde ma Azimio nigi jood bura 154. Wach mano omiyo jood bura mag Azimio wuok oko mar od bura kendo singo mar dhi e doho mar kwedo wachno. To kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, ng'eto ma kamano nenore kaka tem mokwongo ne osiep manyien e kind Azimio kod sirikal mar Kenya Kwanza. Jo od bura mag Kenya Kwanza ne obedo gi nyiero mogik bang' spika mar od bura Moses Wetangula duoko ne giringo mar riwruok mar Azimio ne oyudho e dhogi odiochieng' manyoro. Mana kaka ng'eto mare ma tarik 6 dwe mar 10 higa mar 2022, Wetangula othir ne riwruok mar Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura ma ok riwruok mar Azimio kaka doho mamalo ne ong'ado. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party consists of 154 members, computed by adding the membership of the Orange Democratic Movement, Jubilee Party, Wiper Democratic Movement, Kenya African National Union, the Democratic Alliance Party of Kenya, the Kenya Union Party, the United Party of Independent Alliance, and the Movement for Democratic Growth. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members, computed by adding the membership of the United Democratic Alliance, the Amani National Congress, Ford Kenya, the Service Party, the National Agenda Party of Kenya, the Grand Dream Development Party, the Democratic Party, and the Chama cha Mashinani. Ataro kod ng'eto mare mokwongo, Wetangula oyango ni jo od bura 14 mag duond buche mag UDM, Maendeleo Chapchap kod Nopeu, mane owacho ni oriwore kod Kenya Kwanza e ng'eto mare mokwongo, sani koro ochung' kar kendgi, wach ma ok kwed kod riwruok mar Azimio. That as at 11th February 2025, the Pamoja African Alliance PA, Maendeleo Chapchap MCCP, United Democratic Movement UDM, and the National Ordinary People Empowerment Union NOPEU are not members of any registered coalition or coalition political party. When a strong man steps on your mother's pipe, you tell your mother to remove her pipe. That philosophy acted when my mother, in the generation of my mother. In my generation, if angamatek onyono kwesimeru, you point at the eyes. You point at the eyes of Ngamatek, respectfully. So, Mr. Speaker, I want to say that today, you are Ngamatek. Ngamatek is the strong man. You are stepping on my mother's toe. But I will respectfully tell you, Mr. Speaker, that I don't agree with you as a strong man. Ng'eto makamano omiyo jo od bura mag Azimio owuok oko mar od bura kendo singo mar chwalo ng'ur margi e doho mar Court of Appeal. To kendo court nowacho maler ni gini en gima ji decide sama ji odhi e yiero cha. Ok ni speaker ema biro lande ka. Luwore gi numbers mane wayudo seche ka. Ok chipoke diere ka. Omiyo timo gima rach, timore ka gima Supreme Court of Appeal. To Court of the High Court, ma judges adek obet moi ong'ado bura. Kene muchako chung' ng'ata chielo overrule ji adek. Ok inyal wacho ni gima ne koto oseng'ado iketo ni jobunge yalo mondo loki. Mano onge. Miyo gima spiko timoni otugo. Jalai kweth jo od bura manok Milly Odhiambo oseyo Wetangula kod Kenya Kwanza kuom chayo doho, ka owacho ni koro en gima oyangore ni onge osiep e kindgi kod sirikal. Wari osiep mondo wakony Kenya, mondo wakony jopiny Kenya, mondo wadhi nyime kaka piny achiel. To kana oparo ni nwariwore mondo waketh chike, kare noriwore gi joma richo, jogi oketh chike. Wan kaka riwruok mar Azimio wasere ni wachni dok wan ni court en kaka chiwo uamuzi to ka court okochu mongo ni stay home. Bende obok ni chalo nying jo bura ma komiti mochung' ne tayo
chenro mag od bura. Ng'eto mar spika mar od bura Moses Wetangula mar yango Kenya Kwanza ka kweth jood bura mathoth e od bura nyalo chiero liet mar siasa e od bura kaachiel kod yiengo hera manyien e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.